mane wa godo State House. Statement mane wuok e kar par mar State House. To statement mane makata wan wawegi ne wagolo. Nikech aneno ka statement mane wuok to gi statement mawacho opogore gi gima ji dwani mondo yal. Ng'ama osedar e chama mar ODM onge kata achiel. Ng'ama osedar e chama mar Azimio no oriwore gi joka onge. Samane adonjo kosiepna wacho ni kopo ni ji romo nyaka puonjgi gi chama kata kweth marwa. Koro adwa kone nikech ok en joma. Ka ker ne biro Kisumo, kano biro Homa Bay, wan kaka oganda ne wabedo piny. Ma to be kata ne kaka jo ODM. Nobedo kaka jo ODM ma joluo. Ma wapenjore ni to ka ker biro Homa Bay, ere kaka wadhi timo limbene ni. To wach bila ni nyaka penj Raila Amolo Odinga. Jotendwa, goro mar duol be ane udho mar wajumbe ma joluo, jakom en Nyikal kaka winjo wacho no. An jagoro.